piny ni mar lakteche dhi ornegi en Victorine dakteche ni mar CBA man wawinjore obedo implemented en gi ober ne sirkal ni mar onge dhaw onge ng'anyo to mano nyiso ni jatelo moro yier miluongo ni Duale en gi winjo moro mani malo moloyo mosebedo kanyoga to kolewore gi PS Oluoga gi Muthoni nyiso ni kaka giwinjo no CBA man wan go cha mano dwaro cha yo mar thieth no dhi bedo maber koro nyiso ni counties ema nyaka med tingo tiendgi malo ni ka jothieth gi obiro to at least ginyalo yudo yo ma jopiny yude konyruok madwarore. Ang'o miyo counties koro tim sechegi? Nimar dakteche 2,000 ok tin. Mwanzo ni king'iyo ore ni Gon County probably kila county dhi yudo dakteche madhi 20 mko 30. Komero gi dakteche magin nyiso ni ji mang'eny dhi yudo konyruok e osiptende. Koro ka ng'ato dhi osiptal moyudo ka daktari nitie counties onego ensure ni koro nitiere yien ma ji kodhi kata yudo. Counties onego ensure ni ka ji kodhi yudo osiptal kacha to nitiere equipment ma yudo tests gi. Ni mano makelo bukero universal healthcare ma ji dwaro ni. To kapo ni gi dakteche ma koro national government oorogi lakini counties oko timo kaka dwarore oko iketo yedhe oko dwaro to en mana kano